Ageng'o makare nyakora mugajuang machiegni chendo ni mar Migago kaen tarik 3 dwe mar 8 higa 2022 ndalo 5 kende nyakora mugajuang to piny Kenya dhi yiero maduong' madwe mar 8. Wamedo menyo ni koro gwenge wang'ie tielo mogik mago ma josiasa tero ka bende koro gisundo jo Kenya mondo miyogo negi ombulu kogik tarik 9 dwe no mar 8 higa 2022 ma en yiero maduong' ma pacho ka. To mokwongo wang'ie thuond weche mwaikoni kod sani. Is that the Lord may grant you and your team grace for success as you carry out your mandate of conducting the 14th general elections. Utese mogik magombulo chope pachoka ikinde majodolo bendo bagalam makende ne yiero maduong'. Nonro ma otim kod kambi matifa yango ni Raila Amolo Odinga nigi huma mara 49 ka William Ruto luwe kod 41 e kind jogombulu. Obila onde achich miwacho ni jatend kweth manjore mar Confirm Nakuru. Machegni akora mugajuang chendo ni nyinga Lydia Okeyobe. Thuolo matudri kodwa aria deka uchiel. Nanono ni namba wa marote machuok. Nyiswa pachi kaluwore gi weche gi mwaikoni e sechegi. Ka bende wantiere mbui Ramogi TV, Facebook. Kanyo bende nyalo weche gi achiel kachiel. Bende wantiere mbui kanyo mano YouTube. Wantiere nyake Twitter. Nyiswa pachi kaluwore gi weche gi mwaikoni e sechegi. Wachako kod county ma Kisumu. Kama jodito magazimio la umoja. County no ma Kisumu kwa Uganda mondo uogoko. Kendo koro yuoro Romo magalamoro makiny e alap tuke ma Kenyatta International mambo leo. Etwak margi ne gikwayo kwe kindo ganda e kindego e kindi limbe makamano kendo paro ne josiasa mondo ji weche go makwe e kindgi gi johera magi. Reporter Manyien, we want to make it. Ladies and gentlemen, Nick, where are you? good job. Wakwayo ji duto. Wakwayo ji duto. Ka gibiro to gibet piny mos gichik itgi ne gima Raila biro wacho. To kik ibi kanyo ni biro kele mari machielo miago kamachielo. Nikech ok en buch Raila gi joge te. Oganda duto manie Kenya ka okwapogo ng'ato. Onge kony mora mora kata siling achiel, kata t-shirt achiel, kata mana coffee achiel ma party wa Jubilee osemiya. Omiya kwayo ni kanyo Jubilee owacho nwa kichini giwacho ne jomoko ni koni kor ODM. Karang'o momiyo giwacho ni jo Kenya nonego dak kamora mora. Ang'o momiyo seche ma iwacho ni mondo mine owuogoko mondo many kom mag MP mag governor. Ka wayudo mama mowuok ni dhi manyo kom mar MP to wang'ado tiende. Okwadwa ni mondo yud telo ni wacho ni ko miwa party pesa mar party to wadhi yombo jo ODM. Jo ODM pod wadhi yombo kata koko miwa pesa Nyasaye nitie pod wadhi yombo gi. To wakwayo our president and our party leader Uhuru Kenyatta ni ing'iye wachno. Nyakora mogi piny Kenya ochimo yiero kata kamano kata mana pinje ma oko mendo golo pachi kaluwore gi mago mabende gin go gigeno kaluwore gi yiero ni ma pacho ka oyudo ni governor ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o koro kwedo ote ma piny Amerika kokalo e mbetre ni pacho ka nyochiwo ageng'a mag wuoth ne jopiny ni kik dhi e boma ma Kisumu e kindegi mag yiero. E oboke mbui mar gi odiochieng' manyoro piny Amerika nowacho ni kaluwore kod ng'anyo mago mag yiero mosebede kindego mag yiero mokalo ma dhi chocho weche wuoth mabende nyalo kelo rakruok kod obila. Nyong'o wacho ni Kisumu okwe kendo gigeno kwe kata mana bang' yiero mano majuma manyien. Alo wacho gimoro gi jambetre ma Amerika notimo kawuono konyiso jopiny ni mondo gitang' ahinya gibiro Kisumu. Kisumu wacho na travel advisory. Tang' ahinya kidhi Kisumu. Wan wacho Kisumu en kama okwe kendo ji oherore kendo ji oikre nyago kura duochiko maonge wasiwasi moro. Kisumu ka manjwa bede gi bura maduong' mar piny mangima ni Africity Summit ma ji nobiro ka 11,000 mobet Kisumu ka moajo moko be nodong' kuom wik achiel kapod gibaya Kisumu ka. Jomoko be wacho ni gibiro duogo. Omiya nyiso jo Kenya duto
kata joluo duto kamoro amora gintie, niwach ma Kisumo ni en kama okwe kendo kama dwaro ni wago kura maber. Nyaka nyis piny mangima, ko kamano ja-Amerika nyalo nyisowa, jambete ma Amerika nyalo nyisowa gimomiyo notimo kamano. Nyalo bedo ni nitie gimoro mong'eyo ma wan ka wakia. Mondo nyiswa wane kaka wanyalo correct gima kamano. Wane ma wan ka, wane ma rito jopiny, omiyo ka nitie gimoro ma nyalo tungo kwe ma Kisumu, to ber konyisowa moloyo koketi aketa kalatas ni wasome ka jomoko, to wane monego wang'e mondo walos turwa kik bed gi matata moro. Wadwa ni jo-Kenya go kura Raila Amolo Odinga to gi Azimio la Umoja One Kenya Coalition mondo walos Kenya manyien. Ramogi amedo menyo ni nonro mar paro mago mosebedo kigolo gi kanda kembe mopogore opogore kama wado ni poni yiero tim kawuono onge jachung' moro amora malaro kom ten piny Kenya manyalo yudo loche tielo mokwongo no mar yiero. Ma en kaluwore kod duoko mar mbulu mar paro mogol kawuono kod kambi matimo nonro mar Tifa. Nonro no mar Tifa oyango ni kata obedo ni onge jachung' madwa yudo loche tielo mokwongo nyalo kom ten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ni malo kod 49% William Ruto mar UDA ni koda tamalo 41. George Wajakoya mar Roots Party ni koda tamalo 2 ka David Mwaure ni koda tamalo 0.2. Nondo bendo yango ni atamalo 8 mar oganda jo-Kenya poko ng'ado wach ewi jachung' magibiro siro e odiechieng' mayiero. Kaluwore kod nondo mar Tifa Nyakora Mwajuong, duond bura mar UDA mani kod huma male pacho ka gi atamalo 38, ODM ni koda tamalo 32 ka Jubilee ni koda tamalo 5. Nondo bendo golo ni atamalo 58 mag jo-Kenya nyiso ni gin gi yie gi duol mar IBC ni obiro tayo yiero makare kendo jo-Kenya 268 nogolo pachgi e nonro manotim e kind tarik 31 dwe mar 7 kod tarik 1 dwe ni mar 8. Nyakora juang ndalo machuok kende to jatend piny Kenya mano Kanyuru Kenyatta weyo telo no mar piny Kenya. Oseno kote mowuotho kuonde mopogore opogore tok tiko limbe mare boma ma Kisumu kendo limo imbe mar Kenya. Jatend piny Kenya limo county no ma Kisii kendo sechegi watude gi jafwambo wa marwa Crispin Otieno mantie county ma Kisii onyiswane to sechegi ang'ogi ni mosene ang'ogi ni madhi mbele county no kabende gigeto kata girito limbe mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Crispin Kenya winjo anyiswane tang'ogi ni madhi mbele sechegi kaluwore gi limbe no mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta county no ma Kisii. Awinjo makare mana wacho antiere kama iluongo ni Kisii State Lodge kendo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osechopo kaachiel kod jotelo mopogore opogore koting'o nyaka jatelo mochung' ne jatend migawo mochung' ne weche arita Turka mano Fred Matiang'i, tiere Solicitor General Ken Ogeto kod jotend migepe mopogore opogore. Nitiere Kisii State Lodge kama sani romo osechako ka oting'o nyaka jotelogo ma kaunti ma Kisii kod kaunti ma Nyamira, gavana ma Kisii otelo na jotend piny owacho ma Kisii kaachiel kendo gavana ma Nyamira mano Amos Nyaribo otelo na jotelo mawuok e kaunti ma Nyamira. Sani ka nyaka sani jotelo dhi mande nyime kod loso ka gikwayo jatend piny mondo mi gipor wach kaka oganda achiel kendo kodong' ndalo 5 to gidhi e yiero gibed oganda ma wuoyo kendo madhigo kura kanyo achiel. Bang'e kanyo jatelo Amelos kod jotelo mochopo Kisii State Lodge toke kanyo odhi rado kod jopiny alap mar Gusii Stadium ma kanyo bende chano neno siasa tok ka romo makani orumo dhi chimo alap mar Gusii Stadium kama gidhi twak kod jopiny. Omiyo en wach pod waluwo kendo wanyisu kan jatend piny loso kendo kan ochopo e alapno mar Gusii Stadium mondo ong'e ni owacho ang'o e yore motenore kod dongruok kaachiel kod siasa ma Turka ma koro sani dong' mana ndalo 5.
Nyakora Mugajuang podo warito mathoth kotudre kod limbe no mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Limbe no mabendo dhi timre kanye county no makisika kisewinjo jafwambo marwa Crispin oikore yo makare kendo ang no lonwa moro ka moro mondo miang no choknwa gi kaeto bang'e okelnwa gi weche wa manyien mago mag godhiambo kanya ng'ichwelo kachiel kod mano maro imore. Nyakora Mugajuang riwruok ma jotend kanise kachiel ma pacho ka gi bishops mag jokopere otimo bago lamo ne duol matawa yiere pacho ka IBC ikruok margi ne yiero maduong' madhi timore chieng' tich ariyo juma manyien. E kindeno jotend kanise onyiso yie margi kod ikruok mar IBC mar miyo jo Kenya yiero ma oyanga kabende gijiwo IBC mondo mi ota yiero mabiro e yo manthuolo. Kaolose kindeno jakom IBC Wafula Chebukati osingo ni gisetimo ikruok malong'o matawa yiero ma higani e yo ma opie. Chebukati bende okwajo siasa mondo ma olo mondo mi odhi e doho e ochwal ng'ur margi kar siayo johera magi gitulo. We once again appreciate the consultation and assure you that we and our fellow religious leaders are praying for you. We're not just saying this, we mean this. You may not see us every morning, but we are with you in spirit, together with your team. We are confident, and we are saying this one more time, that the IEBC is up to the task and that we can all work together to give Kenyans peaceful, free, fair and credible elections. It is our fervent prayer and hope that the entire team within the IEBC will remain united, working towards one goal. As a commission, we have given it all. We have prepared for Kenyans what they deserve, a free, fair, and credible election. We believe it will be credible because of the measures we have put in place. At this point in time, 5 days to the elections, we have done all the procurements. I think today the last batch of ballot papers is coming in. We have over 16,000 candidates in this election, of which they are all competing for 1,882 seats. So you'll have a team of about 14,000 who will, may accept results or may be unhappy. And the role of the church then is to encourage them to use the mechanism available, dispute resolution through petitions, as opposed to inciting the citizenry to violence or other forms of protests. Wadhinya county ya Bungoma Nyakora Mugajuang kama seneta wa Bungoma Moses Wetangula golong'ur ewi kaka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osebedo kare wolwedo jalar kom ten piny Kenya gi otiko mar azimio la umoja wan Kenya Alliance Raila Amolo Odinga e yiero mabiro. Wetangula wacho ma bang' limbe jatend piny e gwenge ma Imbo, limbe manotiyo ge lombo jopiny mondo miyo obi ogombul Raila Odinga e yiero mabiro. Wetangula bendo singo ni ponono ne piny owacho dino ne kweth mar Kenya Kwanza e tiyo kod alap ma kata kuonde bagoromo e pacho ka biro bagoromo margi mogik e apaya mane chuny boma ma Nairobi. Bende oseyo piny owacho kuom tiyo kod ruodhi ma kor gwenge e siro jochung' moko malaro komb jatend kata kom ten piny Kenya ka bende olieko ni chenro mar piny owacho nigo mar siro jotelo moko yiero gin tok chik. Yesterday, His Excellency President Uhuru Kenyatta visited Bungoma County, in particular the ailing Nzoia Sugar Company. That he brought some money to pay our farmers. We say thank you. That's positive. The president went out of his way and campaigned for the Azimio group. He was in fact accompanied by Azimio agitators and campaigners in the region. He was accompanied by Azimio candidates in Bungoma. And he expressly asked the farmers and the people assembled, including the workers of Nzoia, to vote for his Azimio preferred candidate. This is wrong, Mr. President. You are abusing your office. It is a form of corruption to use state resources to campaign for any party in this contest. We want to remind you
that the people of Bungoma have already decided who to vote for, and they are in Kenya Kwanza. Kora mogajuang en dakika apar koda bich bang sabirio mar odiochieng' chendo en Migago erokamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV. Erokamano bende kuom ote mago maneno kuseore studio ka kaluwore gi wechego mwaikoni odiochieng' ma kawuono. Sara Singa kantiere kanyo wang' neno West Kanyamkago wacho kano osedonje chenro mar Migago kendo giketo mana wang' gi wechego magi yiero. Kabe aneno kanyo ka Ivan Sowino koya Nyakach Koguta Tiegot Nyaksure Mbora School wacho kanyo ni en bende okete mana kera mogitivo. Tistinga Oganyo wacho ni oneno wa yo makare kendo wacho ni omor nikech entiere chendo nyaka giko bende giketo wangie wechego magiyiero ka ji chom changanyi bende wacho ni weche gichopone maber gin kanyo gi mama gi Helen Juma. Erokamano kuom kete mana kera Ramogi TV. Aneno kanyo Evelina Kinyi Kaya Jordan kaachiel gi Kato mar Madhenge Kato Nyaro Jwaya gi Emily Oksa John Felix Modi kantiere Doa Kata wacho ni en bende okowe chien kendo en bende okete mana ka. Baba Tosha Odinga wacho kanyo ni en bende entiere kai chendo ni kendo gin go wino wacho kanyo ni giketo wangi bende nonro mar paro mago mosebed kigolo gi kembe go matimo nonro go eyo makare. Aneno kanyo ka unyisa kanyo ni Migago ler chopo umoja tu kendo giseikore gi kura margi, giseikore gi opande kendo giseikore yo makare mar neno ni ng'ato keto ratiche tim odiochieng'no no mar yiero mano ma pachuka. Brother Kuku George wacho kanyo ni en thim licho inga Migori County to gimopenjo ni be en adier ni chieng' moro oganda jo Kenya biro luwo chike migolo gi jatend piny Kenya kanyaka sani mogo mano wach ni mjous 100 pod iuso 140 kendo nyake sechegi openjo ni jo Kenya ochom kure. Kabende Musa Wuoda Tieno wacho ni entiere Ugenya opposite Ukwala Supermarket. Kata Mama Liza wacho kanyo ni hembe entiere ka e chenro ni mar Migago. Dosh Tsunami aneni kanyo wacho ni inbendi kete mana kae gi Nyaro Jwaya neno uduto ukete mana kera Ramogi TV. Erokamano nyakora mgajuang kuom medo kete mana ka. Otistinga bena neno kanyo gi Grace Gracious kawacho ni aneno weche manyien ka entiere Huruma mane county ni ma Nairobi. Nyakora mgajuang wako thuol ni madi yo matin kata kamano kete mana kae Ramogi TV keche pod wantiere kod weche mathoth bang' wiyone. Kantie aora machiegni kich biro dhi manyo pige kende momodho. Kich biro dhi manyo maua. Jai Lieta kani Nairobi ma Ramogi TV. Oya, twende. Oya, twendeni. Boss, siogope. Goengi, eh? Goengi. Twende wana. Twende. Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. Alfusita mfukoni. To make all this happen, vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Hi, my name is Sabina Chege, and during my 10-year stint at the National Assembly, I had the distinct honor to serve as the chair of the Departmental Committee on Health in the 12 Parliament. I oversaw, among others, the Breastfeeding Bill, Kenya Transfusion Service Bill, Radiographers Bill, and we brought several transformations within the health sector, including cutting down the cost of healthcare in Kenya. I know what health means to a country. The Azimio Manifesto talks about Baba Care, and I think this is critical for Kenya. Why? Because Baba Care
primarily focuses on social protection and transformation. And secondly, upscaling universal health coverage to universal health care. What does this mean? All citizens will enjoy the right to accessible quality and affordable health care. For a healthy EU, on 9th August 2022, vote Azimio la Umoja. Form ni baba na mama. Inawezekana. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, mwadilifu na mwaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana.
Koro mgajong machiegni kende chendo ni mar Migago wamedo kelo ni weche go manyien kaka na nyisi ni wamedo menyo ni mago mag siasa pani odong manandalo abich kende to piny Kenya dhi yiero madwe maraboro kabende jo siasa ntiere tielo mag mogik kabende gidoro mondo gimed sundo jo piny mondo biogo negi ombulu yiero mabiro nyakoro mgajong wadhi nyake county ma Kakamega e kar bago buche kata mane alap mabukungu watudre achiel kachiel kanyo gi jafwambo marwa Eriko Wenga mano mabende gotach kono onyisi wani to ang'o adhi mbele kotudre gi romo mar Azimio la Umoja wan Kenya Alliance motelne kanyo gi Raila Amolo Odinga mabende chalo ne dhi mbele kawuono. Eriko Wenga kenyalo winjo wanyisi wani nyaka seche gi ang'o gini mise winjo ang'o gini madhi mbele e county no ma Kakamega. Awinji malara nyale dia kendo mana chochono abiro ni achiel kachiel ka okiala ma bukungu mano county ma Kakamega kuma orito ni Odinga kod Lange biro chopo ka kala kamano Odinga negi chako kisera magi e county ma Busia mano e alwora ma Budalangi ai gibi Teso North kendo jamachielo motelni ma Pasarua sani kini alwora ma Webuye mano county ma Bungoma to bang' tieko mano jotelo duto te biro riwre e lap ma bukungu kuma wantie gie sani kuma oganda gie sani johera mag Azimio molka kendo neni ma en limbe mag kweth mar Azimio gwenge ma Western Kokoni kata limbe mar Kenya mano ni giywayo jopiny machiegni kodgi keche e yiero mokalo kachakre higa mar 2007 2013 2017 gwenge osebedo ka miyo Odinga kura mang'eny mokalo kendo ok gin gwenge modinga ok nyal tugo godo gie sani kaluwore ni rondo la bich to jo Kenya dhi e yiero koro obiro ka thuon wach ma en go odiochieng' ma kawuono en ni johera mage kaka chon kaka osebedo ka chung' kode gine ni tarik 9 giwuok oko kar romgi mondo gilut ombulu mano ni oyudo ombulu mang'eny moting'o nyaka neno ni joge ahinya jotelo mibiro yiero e bwo Azimio oyudo loch mondo oyud teko e duond buche kata od bura mamalo kaachiel kod mano mapiny ma Senate mondo ne ni oyudo teko ponono ni obiro chuogo sirikal tok dwe ni tarik 9. Kata kamano ng'eni odiochieng' ma Kinya Lydia Odinga kiny biro chopo e county ma Kisumu maneno ni owuoyo kod oganda jo Kenya na mondo ne ni gibedo ranyisi makende no ginde mamoko chieng' yiero mondo gichung' kod Odinga keche ng'eni ndalo ariyo mokalo noneno ka jatend piny Uhuru Kenyatta kanyo ni county ma Kisumu notemo kono jo piny ni gine ni gichung' kod Odinga mondo ne oyud ombulu mang'eny koro en makwayo maneno ni jopiny owuok ka romgi kendo mana king'eyo ni wik mokalo Odinga nochako ayanga chenro manosidho motisi kaka Freedom Movement ma otemo wacho ni tarik 9 gokinyi mang'ich obiro tiyo godo man ni jopiny owuok ka romgi koro kobiro ka sani e alap ma bukungu ka mano e kachumura mar Lurambi obiro kono jopiny ni oikre mano ni gichung' kode motegno mane kon wach mang'eny Odinga luoro kod piny gie sani kotem kon johera mage ni kik gibed ma chien to gine ni giwuok ka rombgi Lydia. Rokamana inya Eriko Wenga kendo wageno ni hang ibiro miyowa mathoth kotudre kod weche go kabenda ng'iyo ni luweyo makare ibiro miyowa go kanyo bang'e weche wa manyien nyakoro kwa dhi mbele wayudo kanyo ni ndalo abich kende mudong to piny Kenya dhi yiero maduong' duol makedo gi ratich oganda Kenya National Commission of Human Rights ogolo report e wi rocho ratiro e kinde campaigns mapachoka rocho ratich oganda ji 5 no osewito ngimagi kotenre gi weche yiero adek kuom gi otho e rakruok e kind josiasa kariyo otho e masicha paya mano oyudo nyamburko josiasa e chal mar gach campaign mar UDA no kuogi magina gwenge ma Mandera ka gwenge ma Nakuru bila no chiela roire ang'wen e alwora ma Barut e gwenge ma Elgeyo Marakwet bila matot no monjo jokwath makumo wuodhe motieno mar Sabit nyalo mono jopiny moko luto ombulu bende wacho ni lipode KNCR wacho ni lipode 50 osechopo ne lwenje e romb siasa ka 28 gin ma obilo timo ne jopiny e counties ma Nairobi, Kericho, Kisumu, West Pokot, Kakamega, Isiolo, Mombasa kod Kisii.
Lipode prangwen kod ang'wen nochopo negi mag buogo ngima mokalo weche josiasa ka gitimore e mbui mag josiasa. Lipode 73 nochopo mag lombo jigo mbulu e tok chik magi notimore e counties ma Nairobi, Bungoma, Isiolo, Kakamega, Kiambu e kin mamoko. Kamano be lipode 44 nochopo e tiyo gi mwandu jopiny ariet e tok chik ahinya gi josiasa masiro kombegi. Lipode 146 be nodonje tiyo gi nyithinde kampin mag siasa ka ing'iyo ni rombegi nigi weche mochido, tulo, timbe mag anjao kaachiel kod lal gi galruok mar nyithindo. Wange mago motuche riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza nyakora Mugajwan kama jatend duond bura mar UDA William Ruto otelone jo Kenya Kwanza limbe ma Kirinyaga kamojiwe ni piny owacho mare biro chiwo thuolo mag tich ahinya ne rowere. Ruto bende ochwalo chenro mage mag thieth motende kod wacho kumba mano mar NHIF. Jo Kenya Kwanza bende medo chwalo sirikal mondo otene jo piny moko kuom kata mokuon mano manengone oyiwe gwengego mama sao. Wale mnafanya sokoni, hawa jamaa wa bodaboda, hata na nyinyi mpate pesa ya serikali ambayo haina interest, ambayo hautaulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini tukipanda nayo juu. Tunakubaliana jamani? Mko tayari? Tukianza bottom tuende wapi? Bottom. Na tumekubaliana vile ya kwamba hamtakuwa mnauza mali yenu kulipa gharama ya hospitali. Tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na bima ambayo itasimamia gharama ya hospitali ya Wakenya wote. Tunataka kila mtu aweze kwenda hospitali, atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali yote Kenya italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Nimetoa ultimatum leo, siku ya leo, rais wetu, by this Sunday lazima hiyo unga ya 100 ifikie hawa wananchi. Kromo jango medo luwo ni wechego moten record somo kabende hinyalo paro ni odiechieng' manyoro skunde no ochaklo kata kama jatend migawo ma somo gire George Magoha okwayo ng'une jonyuol kuom loro skunde apoya odiechieng' manyoro wuok tich jumani kuwuoyo e yaw ayanga klese mag CBC e skund sekondar ma Umoja bwa ma Eldoret. Owacho ni okang' makamano no piny owacho okawo mar miyo duol matayo yiero thuolo matimo ikruok ne yiero makare. Omedo ni nyaka sani migawo no osekalo atama 50 mag skunde 3,500 mowinjo giger. The safety of the students and the teachers and other members of the community here. So we bless this classroom in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. We are marching on, even though everybody is doing his work. The Electoral Commission is doing his work. We are doing ours. We have passed the 50% mark for the 3,500 classrooms that were left. We hope that by the grace of God we continue to build them and complete them on or slightly beyond the election date. They are for our children, and as we pray for a peaceful election, I'm also very grateful for the citizens who have allowed us to work as if there is nothing going on. For example, the kind of warm welcome that I received in Nandi and the one that I've received here means that the population knows that we are just working for the children who belong here. Children don't have political parties. Children don't vote. Children are just children. And why my task is very difficult is to ensure that as we approach the transition, which unfortunately is coming at the end of the year, we must be prepared.
So if you see me running around, even I will go and vote, and on the voting day I will rest, but the following day I will still push my people to find out how far we have gone as far as these CBC classrooms are concerned. Kwa dhinya ke county mana kurunya kuramga jonja tende kweth njore mongere kaka confirm Dickson Masharia omakiebo wa Manakuru odiochieng makawuono. Komanda mar obila county Manakuru Peter Mwanzo leronia chijno maja higni 35 osebedo jatende kweth njore no Mose sando jodak Manakuru kuom higni 10. Masharia nyo maki banga pedha mager mano bagigi apisa magarita kaluwore gi rochruok mar rita county no Manakuru. Kaluwore gi Mwanzo Masharia eno wadgi jalo mano chako kweth njore mag confirm no mano ngere kaka Biggie. So, thank you. So, habari zenu? Yeah. Ni vizuri wamalize ndio mtuambie ni kg ngapi. He's assisting, he's cooperating now. Following the death of Biggie, the elder member of the royal family, then of course his brother, Cody Deco, who is with us here now, took over the reins. And he equally now continued with the operations. And it has been very difficult to reach him. But fortunately last night, an operation was conducted and we were able to catch up with him. Weche moko nyakora Mugajuan County Masia kod Kisumu motel kod cases mathoth mag lwenje mag kit chwech manotimre kinde magwelo mag duond buche mano bag higani. Main kaluwore kod nonro mar riwruok mar okinde makedo ne ratich joma mine pachoka FIDA. FIDA odiochieng makawuono bende oyango chenro mare mar menyo counties duto 47 e kinde yiero kaka achiel kuom yorego mag kedo kod lwenjego mag kit chwech. I'll start with the highest, 5 topmost. Siaya has recorded for 59 cases so far. Kisumu follows with 40 cases. Nairobi, 40 cases. Kericho, 33 cases. And Marsabit, 33 cases. The bottom 5 counties, Wajir recorded 3 cases. Baringo, 2 cases. Lamu, 2 cases. And Kiambu, 1 case. FIDA Kenya will be monitoring and issuing periodic statements on the issues that will be reported from the ground as part of the early warning and responses during these elections. Our trained pro bono lawyers and counselors will also be on standby to offer support. We are hoping as an institution that the elections will be peaceful and as set to undertake our collective mandate for the nation and people of Kenya. Kama chielo nyakora Mugajuang rumbi malit kod kuyo kwako gwenga Mashitundu e county ma Kakamega tok dichuo moro yud kotho e kar kuota ndiwo kata changa e gwengno. Familiano kotelne kod jaduong Charles Aloya ma en wuon Mosenindo Abdalla Indimuli ma jahigni 36 wacho ni Mosenindo Indimuli osebedo kametha sasa kuom thuolo malach to nyalo bedo ni nowito ngimane nikech nodenyo kaluwore no metho ka okuchiemo. Koyango wachno jalup chief mag gwengno Emmanuel Shikanda Shikole dwaro ni jogo manyuo kongo oweyo halano ka bende oseo josiasa mamiyo rawera pesa mathoth kendo makoro gitiyo godo e yore mago marach mahinyo ngimagi. Tunaambia wamama wenye wanatengeneza pombe, hakika kuna biashara nyingi, wataweza fungua hata nyanya, wafungue mtumba na tuendeleze hiyo kazi. Maneno ya pombe tunalani hiyo ishindwe. Naambia vijana wataweza jifundisha bodaboda, hata wafungue vinyozi waendelee na hiyo kazi. Kijana miondoko zake ndio naona kama zinakuanga nyingi. Pia kuelewa mambo yake imekuwa ni ngumu kwa vile hiyo matembezi yake mtoto akishakuwa mkubwa huwezi kufuatana naye. Mimi niko kwangu kana shughuli zangu naye pia ako na shughuli zake. Bali tu leo tu nimeitwa kwamba amefanya nini? Amekufa. Kuja kuhakikisha na ukapata kweli amekufa. Hii pombe inaonekana alikunywa hapa na akija hapa ilikuwa ni kama alikuwa amekunywa pombe pale pengine. Na kaja kaongezea hapa. Tunajaribu kuwashika na kutestori hii pombe, but na hii sheria ndio imeelekeza kamba kidogo. Because unashika mtu leo,
unapeleka police station, within 1 day amerudi. Ile fine labda kama serikali ingeweka fine kuwe kubwa, hata labda wafungwe miezi 3 mwaka mmoja hivi inaweza punguza. Kile wanalipa kidogo wanarudi, ama wanafungwa nje wanaendelea. Huyu mtoto kisa na maana sana, tusidanganyie mtu ameua yeye. Kila mara huyu mtoto tunaitiwa ameanguka kwa njia, tunaenda kubeba na ndugu yangu. Na kuwa na bibi ni kitu ya maana sana. Pombe kukunywa bila bibi, anaishi peke yake. Alikuwa na bibi na watoto 3. Mtoto mmoja ako class 8 boarding, mama ndiye anasomesha na kijana. Na huyu tuwezi kusema mtu amempiga, sababu kila siku huwa tunaitiwa kwenda beba kama ameanguka. Maana yake nikiona kama anakunywa pombe najisikia vibaya, sisikii vizuri. Hata nikimuelezea mtoto wangu achana na mambo ya pombe, ananiambia mama achana na mimi niko kwangu, wewe uko kwako, wewe uliniguza, lakini mambo ya pombe ni ya babu alikuwa nakunywa pombe ya babu alikuwa nakunywa. Ramogi podwan mane gwengo maimbo kama jodake gwenga mabushiri karchungod bura mamava holo e county Kakamega koro buoka hinya tok familia mar padri e gwengno ikoringre ma ok margi kendo koro chuno ne nyaka gol ringrego e bur. Familia no wacho ni negi kano ringre Mosaindi Emmanuel Shamwata Munala ma en padri mar kanisa mar Church of God Ingotse e kar kano ringre joma otho ma od thieth ma Kakamega. Odiochieng' achiel tok ike negi yudo simenegi iko ringre ma ok margi ka ringre mane gikawo en mar Shionga ma wuok e kar chung'od bura Mama Malava. Kata kamano ringre wuongi to pod nitie e kar kano ringre no. Simu ilipikwa kutoka kwa hospitali mahali alikuwa mochari, mlichukua mwili wa mtu mwingine papa yenyu angali. Wakati tumeenda huko tumepata kweli mzee ameonekana ndiye huyo, tukaona sura yake. Sasa hata tumeshangaa mapastors hapa wenye wanakaa na hao wapasie wetu huyu, mbona wao kuangalia mwili wao wajue huyu mwenye rafiki yetu tunafanya naye kazi. So ningesema mtu mkiwa naye kama na rafiki yako inatakana muangalia hata mahali hako na kidonde, muangalie ndio hii. Hatujui ni mtu wa aina gani kwa sababu hata hatujui background ya mtu ambaye tumesika hapa. Na hii bata ilikuwa bata nyingine ya maalum sana ya mtu ambaye ni mwokofu. Naona kama hapa tulikuwa na shida upande wa mortuary attendants na wene familia. Walisema yani kutokana na kina pastor. Walisema huyu kama watu yake wanakuja unatoa anaenda. Na hiyo simu yako hiyo hawezi kuweka yetu. Wachenge ingine ndio waweke wetu huyu. Watoto wa Ovasia wameshughulika wakidhani wanashughulikia baba yao, wamemvalisha, wamemfanyia kila kitu ile ambaye watoto wanafanyia mzazi. Lakini jambo la kushangaza wamepata sio mzazi wao. Sasa watoto hata saa hii najua ya kwamba wako na huzuni mkubwa, juu wanajiuliza maswali tutaanzia wapi, na sisi tumefanya ibada ya baba, tumefanya mpaka kila kitu tumefanyia mzazi, na inaonekana sasa hivi hakukuwa mzazi wao. Sasa tunashangaa tena mtu wa kanisa Ovasia mzima anarudishwa tena tusike na kimila. Sasa penye tuko hapa tuko na huzuni na mshangazo mwingine. Mimi tangu nisaliwa hata sijaiona hii. Ramogi yeno kayo machielo e chendo ni mar Migago kabendero kamano kuom in sekete ka Ramogi TV areno achake nyaka sechege Gracious ochokanyo ni entiere huruma kendo keto wang'e chendo ni mar Migago yo makare Otis Tinga Oganyo wacho kanyo ni oneno live ka entiere pinyo wacho Kanyamkago aneno ka jo Kanyamkago ni kod gwenge manyinge mitanya. Joyman Siesta bende wacho ni en wich thou West Kanyamkago kasa singato ntiere kanyo wang' nene kama nyako Ramoga jwang' muga kawuok ndiwa wacho no winjo wa makare kata kamano upenjo kuma jala Compton piny Kenya gi otiko mar UDA olale thuolo machuok ni wami chondro kata mana chondro mar campaign mano bende dhi mbele sani sechegi mano ka
jokanyo e riwruok mar Kenya Kwanza omiyo watemo mondo wamiu duto mag jolar kombe nyakoro mga jwang' mondo yiero obed mari kaka jagombulu odiochieng'no mar goyo mbulu. Kata kamano yiena kawo yo matin waduogo gi weche mathoth bang' yoni. Walter Nyambaga, Kani Nairobi, Ma, Ramogi TV. Can't wait to post my new hairdo on my Insta story. Asmio haro. Lazima nipige kura. Sometimes ni lazima. Lakini saa hii serikali ya baba itatuwezesha. Guys, make sure you vote. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Shabiki jackpot bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki jackpot bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, mwadilifu na mwaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana.
Mashigin kenya kora mugajwange chendo ni mar Migago wantiere etielo mogi kamwateri nyake county no Homa Bay kama pisas mochungne chen yiero e county no Homa Bay yango ne gise keto ikruok makare gikojo dak mondo bio wuog oko karom gi kendo chope centers mag luto mbulu mondo megiyier jotelo go magidwaro. Bende gijiwo jopiny mondo ket kue kindegi magini rombe mag siasa mapod biro dhi nyime nyaka tarik 6 dwene. Apisas go wacho ni lwasi mar kue kindeni biro konye nyayo kue kata mana bang' yiero no maduong'. Bende gisingo chiwo ote motenre kod yiero nyaka chop yiero maduong' mabiro timore tarik 9 dwene. Homa Bay County nigi jogo ombulu 551 71. County Assembly, in terms of preparedness, we have done a lot. We started with clearance, first of all with registration of candidates, which we finished successfully. Then we did verification of the register of voters, and for Rangwe constituency, just like other constituencies, we have a certified register of voters with 125 polling stations, and we have also done clearance of candidates, what in law we call registration of candidates. Myself, as the chair of the security in Rangwe sub-county, we want to assure all Kenyans within Rangwe constituency of their security during that day. Already preparations are on. We have been staffed and equipped accordingly to ensure that all Kenyans who are registered as voters to come out in large numbers on 9th of August. Very early in the morning, come out in large numbers. Don't fear anything. Patrols are already underway. Kora mogi ngado nyake county ma Migori wangie mag motudre kod wechego mag thieth kama nyamrero e county ma Migori koro nyalo buonjo bang' piny owacho ketogie yudo kumba ma thieth mano NHIF akara chudo mar omenda maromo shillings 3,000 dwe ka dwe kod ber mamoko ma gitimore kokalo e chako kete tim chik mabende iluongo kod dhongere ni County Health Service Policy 2022 ma dhi miyo koro ideogie e county no ma Migori. Kuom kinde malach nyamrero e county ma Migori osebedo karito kod leo chik mabende nyalo yango tich magisebedo ka gitimo ne oganda oyudo thieth makare e county no. Tena wa community wanafurahi kwa sababu kazi inaendelea vizuri. Wamama haisai kwa boma, wamama wanaenda kusaa kwa hospitali. Yale ambayo ninaweza kusema, sida ambayo tunaona, wamama ikiwa wanataka kusaa, transportation inakuwa sida. Kama wangetuletea magari ya kuchukua watu kupeleka kwa hospitali, ingekuwa jambo mzuri sana. Ya pili, naweza kusema ya kwamba wakati ya zamani tulikuwa nafanya voluntary, lakini saa hii kuna kitu kidogo ambao CHVs watapata. Hiyo itapea watu morale ya kufanya kazi. Tunaenda kupata vitu zenye hatukutarajia kama CHVs. Mwanzo nimesikia kama wamesema wanaenda kutulipia NHIF ambapo itatusaidia sana kama CHVs. Kwa sababu mapato yetu kama CHVs ni cha kiwango cha chini. Hata nimesikia wamesema ati wanaenda kutulipia stipend of 3,000 ambapo wataanza kulipa from July to August. Tumeshukuru sana. As a county, since 2018, we've managed to increase the number of CUs from 145 to 246 currently. And the biggest challenge we've had is how to remunerate the community health workers. Today, I think this has marked the beginning of a very interesting journey in the Department of Health, considering that now these community healthcare workers will be motivated to deliver.
Machini kino nyakona mgajuanga teri nyake pautuke kamwangia mago motuche pautuke Daniel Simiu. Oleone piny Kenya midila ma Silva Otieno manyore tuke ma Commonwealth madhi nyime county katebo ma Birmingham piny ma Ingereza. Simu inoringo kumdaika prayo koda biro genyeria par koda chiel. Katuola mokwongo no kao kod jangwech Jacob Kiplimo mawuoke piny mar Uganda manoringo kumdaika prayo koda biro genyeria ochiko. Kibiwot Kandie mane en jaloch midila mar Silva ng'we kinda piny mangima notike thuolo mar adek kendo oloyo midila mar bronze bang' ringo kuom dakika 27 gi nyiri 20. Simiuto kod Kandie koro biro timo ikruok ne tuke mag World Championship mibiro bagi e boma ma Budapest piny mar Hungary. Kama chiel nyakora mgajuang team mar rugby mano mar jok mamine mapacho kawa yango kweth jotugo mago makoro biro piem Challenger Series mabiro timore boma Santiago e piny Chile. Tuke gi dhi chakre tarik 10 dweni. Japuonj maduong' mar team no Dennis Mwanja omiyo Judith Auma ting' mar bedo captain kowuok kuom Janet Okello modak e piny mar Japan. Lawn sikore mar wuok e pacho ka Jumapil ka gidhi Santiago ka tukgi mokwongo dibede kindgi kod China tich abich mar juma manyien. Well done, good play, well worked. Nyakora mugere kamano kuom kete mana kae chendo ni mar Migago mane makelo wa chendo ni kate giko mar chendo ni mikete are chakruok nyake giko. Ero kamano David Ohio kawuok Siaya wacho kanyo ni chendo mar Migago. Gabriel Odero ende wacho ni entiere Ndhiwa County no ma Homa Bay bendo kete mana kera Ramogi TV aneno kanyo ka Sara Singa kata ni gi paro moro kanyo kata mano Manen pache Jackson Odolwa Odando wodi imbo nyamoe wacho kanyo ni gino TV yo makare gi jaode an Anyango wacho kanyo ni nyoro e koka no wuok e ward mosainya kuom tunya kora mgajuang to kamano kuom kete nyake sechegi kata kamano aweye lodo makare lodo no mar Oganda kata kweth mar mbak ndalo e saikore yo makare no kanyo kalindra Ramogi nyanya kacho saikore kachiel gi DJ Kolo kete mana kara Ramogi TV nyinga Lydia okay oriti masani.